Jolony weche mag alwora kod jokanyo e sekta mar lupo koro dwani migepe mopogore mag sirikal kod mag ji giwegi marango weche mag rito alwora makare ma nam Lolwe mondo oti kanyakla mar manyo kaka inyalo resi nam Lolwe mar tieko midhiero ma sani jolupo kale kaluwore gi kwan mapiny mar rech e nam. Kaka lipota marwa ma kaunti ma Homa Bay Ali Abich lero, oyangore ni chido mar nam Lolwe tiyo gi kilwa maricho e kind midhiero mamoko osemiyo kwan rech odok piny e nam kendo kelo pek e sekta mar kilwa. Ywak osebedo kuom jogo matiyo gi nam Lolwe ewi kwan rech madok piny e kinde ka kinde nam Lolwe kendo miyo yuto mar nam dok chien. Kalwenje bende osebedo ka jimbore kind jolupo e dho wedhe mopogore ka gilaro kiewo mag lupo. Tim osekelo thoe mag jolupo moko e nam ka moko bende wuok kod hinyruoge maricho. Jolony weche mag pith rech kod weche mag nam wacho ni dok chien e kwan rech e nam Lolwe ikelo kod gik mopogore. Kama duong' to en chido ma nam Lolwe chidogo maketo ngima rech kaachiel kod le mamoko modak e pi andaki kendo tiyo kanyakla kod sirikand kaunti kaachiel kod migepe mamoko mar kedogo. And this dwindling of the fish stocks has resulted to some of the community members venturing into aquaculture, especially cage aquaculture and pond aquaculture. And this policy really provides a legal framework on how to work on these new investments that have been happening in the Homa Bay County, the cage aquaculture and pond aquaculture, and working in producing fish in a sustainable manner. Jakom komiti od bura mar kaunti ma Homa Bay ma ochung'ne chenro mag lupo kod mwandu mawuok e bolo Michael Jalanyangi wacho ni od burano ne rik osekalo chike magato neno ni nam Lolwe oriti kaka owinjore mondo chenro mag lupo kik rochre. Homa Bay County ko Bob Blue Economy bedo gi chike maber. Kawuono kendo wadhi launch policy machielo ma iluongo mar fisheries and aquaculture. Wadhi konyo joma lupo pile joma lupo jaywagga ni ka gin e nam isandogi imayo gi tonde mag yie ji biro gogi. To policy no dhi miyo joma lupo e nam ng'endo kodhi mawujo be ni kene nam to konyo. As mar Blue Economy wasegero chupe dho nam ka dho nam. Chupe nitiere ma joma lupo joma timo business kanyo dhiye mano wasetimo. Wagero chupe nam ka nam, wagero storage kuonde ma ka joma luwo rech e nam to ginyalo mako rech kendo giketo rech kama rech okethre. Bende jakom dho wedhe kaunti ma Homa Bay Edward Remo wacho ni tiyo kod kilwa maricho chido ma nam Lolwe chidogo kaachiel kod medruok mar buya mar Ford osemiyo chenro mag lupo bedo kod ng'ikruok maduong'. En jowa ma pod otimo sinani e kilwa maricho ma wasewuoyogo wasesiemo kendo osemaki to pod oduogo e kilwa maricho. Kilwa maricho ni obedo achiel kuom gik makelo dhawo e nam nikech jomoko morito kargi ka koro dhi irgi kod kilwa maricho to gitemo ni mondo ji duto resiso makelo dhawo. Mar ariyo en kaka nam isiko kendo uso nam pile gimiluongo ni water hyacinth ma en Ford kata gugu maji onduso bathe konya achiel. Bathe machielo mochako dong' iyudo ka joket mwandu masani keto kejes namgi bende ondusnegi. To kichako idhi malo kocha tiyudo ka Waganda bende odiyo kocha. Koro jolupo mang'eny dhi rundore kamoro achiel ka giduto gidwaro chiemo. Mani kelo larruok e yor manyo chiemo ma samoro nyalo kelo tho kendo kelo gorruok. Kaunti mar Homa Bay emokuongo e kaunti ma Kenya te bedo gi policy mar fisheries and aquaculture. To nyalo bedo model mag counties moko, especially my riparian countries like Busia, like Migori, maginyalo copy from. Nekech mae gima koro dhi konyo jo county ng'eyo gik monego bed ni gitimo yore gi mag fisheries to gi aquaculture. Nekech nitiere ji mang'eny manie county ka ma ngimagi otegemea mana weche mag lupo to gi weche mag pidho rech. Ali Abich, Ramogi TV, Homa Bay.